mag siasa machielo mantiere koka en John Opiyo. John Opiyo machiegni kama ibete okinyi ma kawuono twak bende neno kanyalore to gin gik mage maginyalo bedo kata ka gitwake kata monego bed ni miyo pek odiochieng' ma kawuono kantiere kodi kanchiel kachiel ka intiere bu Nairobi karka miyane kama ichung'e mano ka irange sani. Erokamano Cleophas gi jogo ma wan godo e panel. Mokwongo wawacho ni twak nyalore nikech piny ilosoga gi mbaka. Kata ot ka ji ochwanyore to nyaka seche moko ang' ji bede piny ma ji winjre. Onge mosekethore. Koro an kang'iyo kuma bete aneno ni twak nyalore. To twak nyalore ka jotendwa ariyogi Ker William Ruto kod Ogai mar Azimio Raila Odinga gikaw thuolo makendgi ma ging'iyo Kenya ni. Gikwong ging'iyo Kenya kaka dalawa wate. Onge ng'ata manyalo, onge Kenya moro machielo ma wan godo. Ka jogi nyalo neno gino kuma gibete to twagni nyalo dhi mbele. Mar ariyo, mondo twagni odhi mbele, kata kwa ng'iyo 2007 kane wabedo gi shida bang' yiero, nitiere kumoro manochopo matek iluongo ni foot soldiers. Ok dwa jo Kibaki mondo rom gi jo Raila bok dwa norom gi jo Kibaki. To it reached a point ma jotelo ariyogi nomak gi kendgi ji ariyo ka lieutenants onge. To ka noketgi piny ma giwuoyo kaka two gentlemen, nwayudo duoko ma Kenya nodhi mochopo kuma koro wantiere ni. The same can replicate kuma wantiere sani ni. Ni jotelo ariyogi kwa kawgi, wakaw Ruto, the president and Ogai mar Azimio. To wawe they are foot soldiers. Nikech foot soldiers gi gine ma gichwalo ga mach. Giwacho ni apana gino ok nyalre, gino ok timre. Lakini ji ariyogi, gentlemen ariyogi kinyalo kawgi ma ketgi piny, to en twak manyalo nyalore. Emomiyo an akwayo ni our religious leaders kaka ne giwuok oko diere manitimo campaign cha, mane gikaw sides moko ni koni moko ni koni, to ne gilemo ne Kenya. Sani ma koro wadware lemo jogi owuo civil society mondo okaw ji ariyogi mondo bed piny. To ka gitimo twak, gimoningo bed maduong' ahinya omi agenda e twagni en kaka jo Kenya ngima nyalo dok chien. Gigo moseidho nengo nikech ja Kenya kumora mora ma giywake. Ja Kenya gimomiyo koro kata gidwa dhi e ndara, giwacho ni onge chiemo gidenyo. Koro gishow that through demonstration. Ginyiso sirikal ni sirikal kuma untiere no wan e ndara ka wawinjo matek. Dak uwinje ywakwa. Koro mane gima duong' minyalo mi inyalo pedhe mesa mar twagni ni jotelo ariyogi ka gibedo piny. Ere nikech ka wang'iyo kaka ne jogi campaign, ng'ato ka ng'ato ne nigi agenda. Azimio ne nigi agenda gi, UDA ne nigi agenda. To kuom jogo te manogo kura ne nitie 8 million manogo kura, 13 million nogo kura. To 13 million almost ne gipogo diere ka diere. Koro ok inyal ringo ni an aseyudo sirikal adi, ambe nok ayudo sirikal adi. Nyaka ikaw jogi miketgi piny. Jogo bed piny, owuo Kenya ni en marwa, uonge Kenya machielo. Nikech kwaseng'iyo